Arwakini machiegni e chenro mar Ohala gi Mwandu. Chenro mwamedo koloni ohala mopogore opogore. Kaka inyalo chake, bende kaka inyalo tae e yo makare. Nyinga Cleophas Oluoch, Elonya Wadwa, Lydia Okeyo. Nyokoro Moge Juang, kawuono wada nono ohala no mano mar uso spare parts. Tainya ma en ohala mithoro tim gi jogo machuo. E kinde masani, joma mine bende koro donje. To gitime e yo makare. Mano tich mar uso spare parts. Nyinga iluongo ni Revelina Koth Ogwai. Atimo ohala mar spare parts. Wanda ni katime ane dala mar Kisumu, lakini kama atime Manyata transformer. Koro wanda ni nyaka chake sani an gi higni 5. Ma higa mwachako ni koro en higa mar 6. Taneno ka en ohala maber. Osebedo kokonya. Achulo nego nyithindo school fees, achulo rent, to gi kata buche moko matindo tindo ma mine bede be anyalo neno kaka chulo. Koro ohala ni osekonya. Ng'ato to ber katimo ohala mohero, nikech ohala duto mondo mi chopi okang' ma koriere gimoro. Nyiso ni nitiere gimiyude iye. Ok di gimoro kiyude e lal. Koro emomiyo ahero ohala ni, nikech nitiere gima yude iye. Ja ohala moro amora, kata iuso skuma, kata iuso omena, nyaka to modong'ni en nyinyo mane wiye. Emomiyo ineno thoth jo ohala, ja ohala mariek mok dwa nopodhi, nyaka bed gi buk gi kalam. Mako yepo pile, to gima ouso to ndiko piny, to go kwande, to ng'iyo ni kawuono ayudo ohala marom kama, kata kawuono ayudo lal marom kama. Koro mano emomiyo ja ohala nyaka bed gi buk gi kalam mogogo kwande mar ohala eko ohala dongi. Nitiere lesson maseland manyalo nyiso ng'ato. To kakuma dier nitie ji mang'eny mosegombo loko ohala ni mosebiro penja. Koro ka ng'ato penja, tanyise ni gimitim mondo kik idhi asara manadhi e higa makwongo gi higa mar 2. Tim kama, titim kama, titim kama. Mondo kik ikale midhiero mana kalecha. Koro mokwongo anyise ni an akale midhiero mar fundi. Omany fundi okete dhot. To gima ng'eyo ni fundi be yudo ok yot. Mondo iwuo gi fundi muwinjrugo mobi ma koro en e dhodi bitiyo. Koro bedo fundi e dhot no, mane faida ma jo spare yudo. Kapok imako ground, to kisemako ground, to fundi be beda beda kanyo, to joma kalo be nyalo nyiewi. One spares kiyao, to kisemanyo location maber, to giminyaki ng'i mar 2 imanyo fundi. Nikech ok diyaw kar spare kionge fundi, seche ma fundi onge dhot no, to in gasara nikech customer kobiro ni mondo lok kata oil, okang' no lok kama fundi onge. Fundi nyaka bede dhot, e kiuso oil, fundi nyaka bede dhot, e kalok ni tire mar apiko. Mano ko emomiyo wadwaro ga funde mondo bede dhot. Koro kata ka ng'eny, to ginyalo bedo fundi 3. Makata kati chobiro mang'eny, to koro ng'ato makoma, koro imako customers. Kaka ng'ama miyo, chunya no gomba kaneno ka one spares nobiro, to jowetena mana ng'eyo. Kanochake to naneno ka dhi maber. Koro an be mokwongo nantiere gi duka gotel. To na drop duka gotel, adonje one spare parts. Mano gima nolomba, nikech naneno ka eno alama kichako. To inyalo dhi maber piyo gi kaka koro Kenya odhi matekni. Ene ohala mananeno ni nyalo gola oko. Ohala matimo ni, komiya second chance, ene manyalo yiere.
kech ene maseng'iyo aseng'eyo kaka nyalo wuoyo gi customers makawo gigenagi. Koro ok anyal dhi yiero machielo, kata nanyalo wuondora nanyalo dhi yawo wine and spirit, ok anyal dhi yawo nikech ok abi ng'eyo kaka wuoyo gi jo wine, aseng'eyo kaka wuoyo gi jo apiko. Ohala kana yawo to ber mar ohala mar spares emomiyo na yawe, to kana aonge gi fundi e dhot to chunya ne dwa tho mondo mi awe kata mano ohala no adhi atim machielo. To kana adhi apenjo osiepa moro town mwawero ga ire, iluonge ni Dickson, to nonyisa ni jakinda ema keyo, atima kinda chunya kik tho, kayudo fundi tabiro dhi maber. E kaka natimo kinda nyaka kawuono, koro gi kama gikeni to kapa ni chunya nyalo tho, abiro mana dhi mbele. An anyalo jiwo joma winja, sana sana jokanyanam, ni ohala ber, ohandwa mar spare ni ber. Kidwa time mimanyo location maber, to kaw pesani itime to biro goli oko. Kech pok aneno ng'ama motimo wand spare parts ma oyudo wich kuot. Mana kigo kuondi maber, to kigo kuondi maber to wich kuot onge spare parts ka. Koro ajiwo jokanyanam, sana sana mine manoko kanyo mawinja. Itiere mine mang'eny makanoga kata pesa e grube. Kiyudo pesa nyamama, manya kamoro maber, iketi e wand spare parts, tilame Nyasaye biro gwedhi, tibiro dhi maber. Kawarango kama chielo nyakwara Ramogi Juang, mondo mi chako ohala idwaro chir. Chirni Zitas Okoth Otieno ne oyude tok wito tich mar loso wuoche county ma Nairobi. Tinende Okoth nigi workshop mare kama olose wuoch Likoni, county ma Mombasa. Nyinga iluongo ni Zitas Otieno, naja ugenya ugunja magoya ka dak Likoni, Uganga estate kanigo. Lakini yele mwantini tulungu nda mam kaya makura tiye mai workshop mara. An kanigo adi Likoni teach ma wuoche, waloso wuoche ka wau supply wau samijo Likoni. Koro mostly ka o depend kod customers magwa mabiro nyiewo wuoche kan kech gisebedo ka gibiro nyiewo kato gido ka waloso gik maler, quality ber, yenen leather, waloso wuoche mag sharpshooter, waloso office wear, waloso loafers, waloso back to school shoes, waloso sandals, mineno kwa kaka Swahili sandals mineno kanako. Waloso yani different types of shoes up. Waloso quality mamalo maber kabisa. Ohala ni nachake kango 2019 na ati Nairobi kambi mawoche. Kana ati kambi nawoche to kambi chanudu kuchungwa. Koro ka kambi nudu kuchungwa ta duko Mombasa kata ido koro survival ne bedo matek. Koro nangi utija ndika kendo kachaka di kamera ndika ti for some months ni chungu kendo koro ido kami at hard time. Koro nan kod amount ko matin kidogo, nan kod gimora around 10k. Koro 10k na wacho 10k to kana okdanga nyal chako gotiji nikech notin. Koro na chako loso wuoche gi matin ni ot auso gi online. Koro mostly na ka seloso gi post gi Facebook. Koro an kod friends kod customers mamoko ma samo nego na chini gwada wuoche go beyo gin leather kelane mulane katero nigi gido kabeyo to wawinjre kodgi. Koro kanyo mos koro kana setimo ohala no kamano e ot atime for some 6 months. Awachno amanya na dot moro kama tin. Koro kana biro kama kongo tayo na chako dot achiel mokongo mane dot mo matin tin. Ema na chako matin tin. Koro na loso git kate keto kan go customers biro matin tin to neno ka gibeyo to gikawo. Koro do customer nyiewo cheka to do wuoch no dago kata bana higni ariyo kata higni adek kapok okethre. Koro kodhi mogino more to kelo jomoko to bende chako duoke. Koro kanya kaka na oyudo customer mondo koro achope kama achope. As per now, ingeni life ma Likoni en life ma ngama ni piny. Ka iwinjo ke wacho no hustler. Hustler ng'eny modak Likoni. Koro yuto mare okracha. Nikech kaluwore kod kama na oke kod kama oseketa sa.
I thank God. But pod one kod challenges mag marketing. Ketingin ka mostly onge kama manye siro. Kawaloso ka to customer kubiro moneno kaka koro labda neno jomoda kagi neno mokaw momoro. Aka oyudo customer. Koro mane kaka oyudo soko kakani. But better. Kech kama gola kod kama ntie sani. I feel ntie some a big difference. Koro wuochgi beigi wuochgi pogre. Koro kaka manigo mawalong Ankara ma most yatimu ga 1500 elfachil gimia bich. Elfachil gimia bich sana noka okrach. Wayude maber kidogo lakini oko gima maber ainyalo lakini at least wayude gima matin. Alafu antie koduma mailong lofaz bende most yatimu 1500 elfachil gimia bich. Alafu an kodu kaka mawalong quota but en kama most yatimu ga single pario 2000. But man ko poni di duka leza kidi town duka magi usel pauchiel. Plastic ina nagi usel pario mia bich. But man mara en leather. Lakini kete affordable price kan kalure kwa kama antieka atina 2000. Alafu antieka koduma mailo on sharpshooter. Ma sharpshooter mango kewa leather. Mati mga ge 1800. Sling alfa chile gimia boro gidoluo malere. Kete wacho doluo. Wabiro kuma mango bendo no waterboot mazip. Jamoka wenye kalunga Chelsea boot. Vijana wa kisasa wanaita Chelsea boot lakini wanaolu waterboot. Mango batu mga single fario. Magi watch magisasa mai ruako fitting nyalo ruako kondo kaki nyalo ruako kondo fitting aina mai ruako maler moko pass maler no jeans beno nyalo donjo go alafu wan kondo mabende man go mawalungo no sideless man mabende design ya kisasa magolo sana man go watu single fario ya koro sandos ka kaka man go imtaka ni go au sega 500 and 450. Challenge mano kama kongo sane ni materials moti go sane gikoche gi nengo ido. Keti yudo kagi kaka gam chon 5 liters kaka mailo untaf bond gam ngino tigot gam derio. Yemoro mwalo untaf bond moro mwalo ni white en gam mar char mi mangi machine ma disol. Gam no chon kaka taf bond chon ne wa usegi ne uso na gimrel tumia dek. Sane uso na wal tumia chiko. Mama chini bende kore to kagi materials ido lakini wacha kiko ni ngato kata 1800 oyuak koro bang no chako duo kendo bagen ucho kata 1500 mang'e challenge gik moko idho but ng'en mwananchi wa kawaida to fuke ne pesa kumedre koro challenge mtien ke chikalo record kama wanti uchumi san rat mane challenge man kisan maduong but wang'ang'ana do matin oga kora won kapo na ido chance maber da her munda timo hala maoche ni another level wani watime wa maintain mundu achako kendo wamede watime standard uma malo mpogore koduma kama matin kama ndini poda fail ni pod yana dono la loso munda chopi international market nano wa compete kod pinye maoko ka magi kelo ineno wach magi kelo magi loso magi uskata alfa para alfa bichka wabendo chopi standard mo at least anyalo bedo go ma import sol moko kaka Dubai waloso watch master standard ya kisasa mundu mi wachop siro maro chop malo advice mokongo tijo maro wachene ingeni tich maru fundi dhano mang'eny mapero tich maru fundi kech tich ma wache kwa mfano opo ni nyiso ng'ato oko kasa ni fundi wache ng'e gima biri pach ng'ato en ng'ama bet ka veranda to otwango repair mag champat gima biri pach ng'ato but all in all tiju fundi ber tich ma wache kata kopo ni nyathi mokoso di school maybe you like school fees ama nyathi ng'en maybe nyathi school nyalo tamo ichulo ni school lakini school otamo yani ko mak gi mara mia chance roke tije mag kali kaka magwa gi tije manyalo konyo oko bichande ngima mare nikech ka in kod juzi mare obro chiemo maber obro dak maber kata ko Mombasa kodhi Nairobi obro titi no obro survive so dhano with skills is better skills pays mana advice manyalo meke mana kaka iseneno kendo winjo ohala en gino manyalore kendo inyalo time mana kaka ineno kanyo inyalo chako ohala mar uso spare parts kaachiel koda mago bende mago mag loso wuoch kik idhi mabor wakaw yweyo masani
warap kamora mora. Enango? Ungeni anasema nyeo ni aminga, tunyaka sani poka yude. Enango mi podi ranga malit kamano. Anadwaro ni mondi manyna ngama bera hinya mabro kendo meher. To an nyathina ni nyaka tedi dala maber ma anadwaro. Nadwa mi tijni kan gi yie mang'eny ahinya kuomi. Iwinja? Jatelo ananyisi ni kik idew kata matin. Ok abi ketho yie ma in go kuoma. Abiro tiyo ni maber. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Kanyiero kod mor dhi nyime. Inde mbone nadwa bedo lawyer. Kakoro piene mininde okinya ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation. Ni winjo. Pesa na mise cham. Oinga yie nyaka garus combine. Tukwe kethore kind ji. Ona wewe wanamgwenya si. Onjaore. Ma town. To ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani saniji tema pek. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich. Saa 1:45 otieno. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Ni Rachel Wino, kidwa winjo wenda mar nyalore, di mana star aboro auchiel nono star ang'wen achiel aboro hash. Ramogi TV en od jower duto. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Jwang e chenro ni mar Ohala gi Mwandu. En mor marwa ni podin kodwa e chenro ni. E kaunti ma Mombasa, waromo gi wuodo nagi mabende timo tich mar loso nyakalondo kod TV ma okethore. Ohala ni ne ochaki mana gi shillings 3,000. To sani achiedh nade mathoth osebedo kacha kane okale. Owadgi ne okawe kendo tere tiegruok mar mondo mi opuonjre kaka onyalo loso gige sitima. Tinende entiere kanyo kod ojende ma ondike tich kendo giyudo tiegruok kaka ginyalo loso gige sitima. Ibrahim Uma e ja ohalawa mar juma. An gi nyinga iluonga ni Ibrahim Uma Iro. Gisani an Mombasa ka. Atiyo tich mar loso TV gi radio. An loso radio kod TV achako higa mar 2001. To gima noywaga ne en ni nadhi libo wuod minwa moro. To kaneno kit dak mane odakgo gi tich mane otiyo mar ufundi ni, nawinjo ka chuny obedo kod gombo. Ne an bende katieko somo mara
abiro mana dwaro mondo adhi asom tije ufundi ni. Koro kana atieko class 8 to nanyiso jonyuolna ni kik tera form 1 nikech naneno ka thurwa kucha ji osomo ndio lakini matokeo magibiro go bed maber. Koro nawuoyo kod wuonwa ni mondo okawa odhi opuonja tijni. To bahati nzuri omera maduong' nomako lweta mokela e dala mar Mombasa ka motera CITC Bakstan mae to kanyo mana yudo tiegruok matimo paper 1 paper 2 notamre ma ochuna koro nadhi atim practical atimo King'orani. Baadaye to na amua ni koro an bende abuk likoni abi adwar dhoda achak tijni ema tiyo nyaka sani. Gima mora gi tijni momiyo an ok anyal osiepna tijni ber nikech tijni kitiyo maber bora ni tiyo gi ming'eyo itimo gi ming'eyo ok inyal pimri gi ng'ama ondik. Kech an sani akoni nanyalo wuoka tadhi kawo ring'o achame e samane madwaro tachak anyalo wade e samane madwaro nikech anyalo wuok e ot kaonge pesa to Nyasaye gwedha tadok e ot gi 20,000. Koro tijni an omora mok daweye. Kendo kada sani opportunity moro obedie ni igola ka an ok anyal wuok. Gimomiyo ok anyal wuok ineno ka koro ufani wuon go kele to gima mora ni wuon go konge gima rach an ema ng'eyo. Koro anyalo pimo gini manyis wuon go ni odwaro 3,000 takawo pesa tadhi nyiewo spare idhi yudo baadaye nadong profit moro kanyo matin manyalo konyo yore mamoko mapile pile. Koro ok daweye. Wacha isini tago ji mang'eny. Ing'eni tijni kidhi some e theory idhi e college ipuonji go theory to japuonj dhi koni niya sama ng'ato oting'o TV kelo ni en okia gima rach. To gima bende nyaka ing'e ni ng'ama nera kata mawinja niya kae maber chieme. Koro gimomiyo thoth funde wacho ni isiyo wang' customer niga kod ibani moro niya ka ufani oling' to isiye mowang' ka TV oling' to isiye mowang'. Koro an ng'a an apinge gima oseng'eyo an be kata isiye kowang' koro biro chuna mondo akone ni awuod ma gini ta isiye mowang' nikech kadonjone e theory mang'eny ni power stage audio ok obi elewa. Koro mayot mondo oseng'e na isiye mowang' mano ema dabiro konyi. Anyalo advise ng'at machielo mopogre koda ni kata nyathi ng'ato kamoro manotimo form 4 kata otimo class 8 to ndala kacha wek bet dala nikech tijni chake kata bi mondo bi ng'e ok odwar process mang'eny. Inyalo dir ng'ato matin yanyagi wang'i kama to baadaye idhi yudo gimoro mitimo. Koro ojana mobet kamoro ni onge gimotimo anyalo advice kamae dwar fundi kata e gweng'u kanyo makata sani an gi nyathi moro notimo form 4 an go kae to kana ng'iyo pepa moyudo wa gi C tawacho ni bwana wetibet gi C bi akwalni knowledge moro matin mondo bi ikonyrigo. Wuoyi neno chung' baba kani bwana neno chung' kani kijana ni notimo form 4 ta abia ngise ni wetibet ot bi mondo puonji tijni. Koro an kod adier through tijni ngima mar nyathini biro lokre bona no ng'eyo gima odwaro e tijni ng'eyo gima odwaro no ema important.